an agenda maker mokwongo kataka wachoga pile an kataka timo campaign agenda ga en base gi gik masewuothe Kasipul maneno kaka Kasipul olak makoro ana base agenda na gima Kasipul dwaro mapiyo nikichana kataka ing'iyo anatimo campaign na gapiko tukuma piko kwa kal achoro gitienda nikichana timo moro mwalungo ni door to daughter to kawacho ni anadwa loso ndara matende ni anawacho gimang'eyo ni ndara onge nikichase wuodhno ni ndara onge Kasipul makata jo Kasipul ywak sana ni kataka moro makagigik to kata ndara no yudo ko kethre sana makata bridges onge ma ka en kuma aura kale to ka kutho chwe to na iloka cha to mani leo koro egin kawacho ni manifesto na mokwongo en ndara to en gima wa need sana nikech ing'eni ndara no konyo gik mang'eny kata ka for example ni ingi jatuo moro to tuo ne omonji gotieno ing'eni inyaringo kode osiptal ng'wech nikech kaka ichopo piyo ka en gima ne en emergency to ka luwore gi state ma ndara ma wan go ka mano dong wanyalo wito ngima japiny kapod wamanyo kaka wa navigate ndara gi koro egin mano en achiel kuom agenda ga mar ariyo to aparo ni noni gachak gima to en mana ni ok en agenda ma onego be ni ng'ato wacho en agenda but ni ka en ng'amo chunge Kasipul to apani mano e gima okwongo monego wachak go number 1 wang'e state ma Kasipul nitie mano kaketo kaka agenda but awacho ni mano to nyaka waket ni mano kaka mibunge midhi yier nyaka wang'i notimore nyaka wang'i ni Kasipul kwe odugo e Kasipul nikech mano gima wapando kwe onge Kasipul especially mano wadwa neno sani sama koro election dhi mbele nyime mar election ni sani tensions udwa bedo high kendo ok en gimi pando ni Kasipul osebedo gi factions ma deeply rooted koro nikech wanya bedo gi agendas mabecho ndi kaka wadwa konyo jopiny ka kendo kaka wadwa dhi wuoye bunge kachacha to ka ok wawacho wach peace ni to agenda go kayem nono nikech anya bedo kata nyiso jopiny ni an kaka Gen Z adwa ng'eyo ne ng'ato ka ng'ato motoka to ka kwa address wach peace ni dong di yud ka jirani okaw mafuelo dhi wang'ogo jirani wadgi koro momiyo mano nyaka wa address mokwongo ma ncha sechako ga wacha na sechako movement mara peaceful Kasipul mana temo loso meetings e Kasipul kanyo make peace to na hold off nikech na neno ni nasedonje siasa to gino dhi mbele koro ngeni an na target the whole of Kasipul to koro nikech ne en kinde make siasa yudo ka mana jo affiliation moko ema biro kata supporters ema biro to gini to na target ne Kasipul koro na hold off ni ka wach siasa ni oserumo to wadhi kode nyime meetings gi mondo wapuonj jowa wach mar hera gi tolerance cha gichasika nyiso jowa ni before these factions before anything ne wanjo ng'ata chiel ne wanjo Kasipul koro ndara gi kwe mar adek okay mar adek en youth empowerment and job creation nikech iyudo kata ka jok mitiyogo e gweng' mondo kelwa kata weche moko make insecurities gi gin mana the young people itiyo kodgi nikech honestly gilak tije kadipo ni wanyalo senegi tije kata wanyamiyo gi programs magitimo maketo gi busy ok di yud gi kanyo koro miyo adhi ng'iyo mano nikech ambe an Gen Z mara ngwen manya wacho en girl child empowerment gi women mano nyaka wang'i nikech kaka nyisi awuotho ang'e shida madhi mbele the girls gilak a lot nyaka ka necessities gi to ing'eni kaka jomachuo seche moko gigi ok gidewo gineno there are small things but they really play a big role. Yeah, thank you. So boy child ma bende gin nyithi wuone ma jogo pura Kasipul gini wegi oko na gino kawegi oko nitie kuma keto koro mana development and the goodwill of people mano ba keto kaka one mar agenda to en mana no ka mention agenda te koro ka tuomo kar boy child gimbe gi lack necessities machalo kaka kaka underwears gi koro mago be we overlook as leaders to mage momiyo wayudo a lot of dropouts koro nyaka wang'e mago be
Koro ma idhi nyiewo negi koso idhi timo nade? Konywa ng'eyo. Iwinjo ka leader osewuok oko. Nikech magi gik ma ka uketo programs. For example, ka we watch pads. Ka waketo program ni we identify the girls mani schools to we look for resources make yudo pads gi. Magi gik manya wa yudre. Kata ka wawacho watch underwear, there are things that cost only 30 shillings. Things manya yudre ka wuoko kone konyo jopiny. Erokamano. Collins, diernwa agenda mari ne jo Kasipul kaka jachung' mar MDG.